Migori. Sirkal mamalo kokale migawo mar pur kod pith jamni ochiwo nyithi gwen 5,900 ne grube mag jopith gwen 80 e kaunti ma Homa Bay mar konyo ting'o malo pith gwen e kaunti no. Apisas migawo no e sirkal mamalo Josephat Simolo mane otelo ne chenro no okoni chenro en achiel kuom singo mane jatend piny Kenya William Ruto ogolo mar jolo jogo ma yuto gi ni piny e kinde mane omanyo bolo motelo ne yiero mar 2027. Simolo mane oten gi jalup gavana ma Homa Bay Oyugi Magwanga ne okoni chenro no itimo e counties 13 kendo gigeto jwale e counties mamoko e tung Kenya mangima. To bring, I believe majority of you can get this an economic stimulant. Okelnwa nyithi gwen ma odiochieng' achiel makore kosedak odiochieng' achiel wayudo 5,900 ma wamiyo riwruok mag jopur moae kaunti duto gin 83 kendo group ka group dhi yudo nyithi gwen 73. Now that we are piloting it in 13 countries, it will actually depend on the performance of these counties on a pilot basis, such that if they do well, then we are able to upscale in these particular counties and also do it in other counties that were not given in the pilot phase. Why encourage group kamomi gwen go bende mondo gi bed kanyakla kik gi kere kaito gi chak pogo gwen ne ngane kawa dek ngane kawa bich kaito group otho. Bende wachak wa encourage gi ni mondo gi bed gi cooperative mar poultry farmers manyalo kelo gi kanyakla mondo mi gi share kantiere challenges magin godo kaka jopur kaka jopith mar gwen. Kambi mar Farmers Choice ne obago nyasi mar tet oko ayanga ya lap ma Kahawa West North site kama ne jotedo mopogore opogore nochopo mar nyiso lony margi mar loso kit ring'o mopogore opogore. Dwaro maduong' mar nyasi no ne en puoyo jopith jamni e yore mag opogore opogore kaka miyo gi puonj makende, chudo maber kod chiwo